Nengo manyien mar mbolea bang' kosechamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Ruto nowuoyo e nyasi mar alam manoyuore e kaunti ma Meru kama nowacho ni ma en achiel kuom yore mag biro konyo duoko piny nengo chiemo e pacho ka. E nyasi manobagi alap ma Maua manokelo kanyakla ute lamo mopogore opogore kar chung' od bura ma Igembe South e kaunti ma Meru. Jatend piny Kenya moyier William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mopogore opogore maya alwora mar God Kenya nogo erokamano ne jodak ma alworano kuom sire e yiero mokalo. Achiel kuom ajenda mag William Ruto e campaigns mage laro kom tend piny Kenya ne en bero ngima jopur ka koro singo duoko nengo mbolea piny koa siling 6,500 nyaka 2,500 kaka achiel kuom yorego mag bero sekta mar pur. Nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho, kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week. Ruto singo ni ma en yo mabiro neno ni nengo mogo dok piny kendo neno ni ngima ombekore ne oganda jo Kenya. Vile vile mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. Look at the coffee reforms and get us good money for our coffee. Look at Miraa and Muguka, get us good markets, give us good money for it. Angalia majani chai yetu, get us good markets and good money. Because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Murigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu? Ruto bende osingo manyo chiro ne mwandu mag puothe kama oting'o miraa kendo kedo kod jogo matiyo marach gi jopur ka keyo kama ok gichuoye. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. Yetu, Your Excellency, is to assure you that the leadership from this vision is solidly behind you. Tutakusaidia kwa kazi ya kusukuma maendeleo. We are available to you 24/7 na utegemee sisi ukijua ya kwamba uko na jeshi la kufanya kazi. William Ruto biro kawo tend piny Kenya seche ma koro piny Kenya ni kod gope buora moa e pinje maoko. Osingo duoko piny ndhadhu mag gope pacho ka kotiyo kod riekni maken e bengi mar piny ngima mondo piny Kenya oyud hola e bengino kar kawo hola kuom pinje maoko mabiro kod chudo mamalo. I am looking forward to the day soon enough when we can borrow from the savings of the people of Kenya to run our development instead of borrowing from other countries. And that is what holds the future for us. I am encouraging the people of Kenya as we work together to get our economy out of the mud. I am asking every Kenyan that we must do two very important things. Each and every one of us must pay their taxes, and I have said I am going to lead from the front in making sure I pay my taxes. Twak mar Ruto ne chal ka gima nyiso ni nitiere jotelo moseiki ne tie sectors mopogore opogore ma